Obila e kaunti ma Migori ochako timo nonro ka otenore kod nek mar wuod jaod bura machon ma Uriri mane osenindo Herman Odhiambo Omamba mane ochuo kod pala mowito ngimane otieno ma piny oru godo kawuono e boma ma Migori. Rawerano ma oyangi kaka ne oyudi kowito ngimane machiegni kod kama ne odakie kar dak mar police line mane boma ma Migori. Familia mar mosenindo to ka otelnegi gi kod MCA ma North Kanyamkago miluongo ni George Omamba wacho ni pok ging'eyo gima ne nyalo kelo nek mar wuodgi kendo ne giher mondo obila otim nonro mondo ging'e adieri kuma ochomo. Giwacho ni mosenindo ne ochuo kod pala e agoge, gino ma gichich ni ema nokelo tho mare. Kawuono gokinyi wayudo simu mobuogo ahinya ni chalo ka gima oyude but ode konindo to remo wuok kuome. Koro kaka family ne wamane machiegni waringo wadhi. Unfortunately wayudo ka ochuoe pala, no nindo auma, ochuoe pala on the left side of the heart. Kaloke to remo wuok mang'eny. Mai konge dhoge gik moko te otieko gi nyiero. Wakia gima ochulo ni. Ne wakwayo ni jomonego mae gima ne konwa gima ne gidwa nochulgi. Mondo ne giwenwa maiti. Mike en ng'ama muol, ng'ama ohero ji. Kendo ng'ani nego Mike sama wan ganadha liel e dala. Huyo makowa. To adwa kwayo security agencies ne wan kaka jo Migori ma support broad-based government nyaka gitinwa magi bring the killers to book. Magi achiel kuom singo mane Raila oketo gi Ruto ni nyaka piny ni bet secured.